sirkal kinde duto nitiere kod paro mano mar keto e lwet ji gi wegi kembe mag sirkal mowinjo bed ni sirkal ema tayogi e yo makare. Erokamano Joyce kendo kuom rwaka kendo gima kesungu luongo ni privatization en kao kambi to miyo an investor kata ng'at moro machielo mondo otim gima iluongo ni management kata oriemb kembe gi e yo maler manyalo kelo dongruok ne jopiny. Privatization ok en gima ang' nochakre kawuono. Wan gi kembe mang'eny kata gige kembe mag sirkal mang'eny ok osatimne kata privatization to osaketne gima iluongo ni shares e public manyiso ni omi jopiny nafas mar ng'iewo part and parcel mar kambino mondo oyud minyonge kata pesa mang'eny mondo okony management. Now, privatization ok en gima rach king'iye from a broader kata kianalyze gima mitimo nikech idwaro ni sirkal management ne tek nikech sirkal nigi miluongo ni bureaucracy. Koro nyalo yudo ka seche moko kembe mag sirkal, for example kambi machalo Kenya Airways, sirkal ma Kenya kawo kete pesa mok tin billion $50 in the last 5 years. Iga ka iga imiye pesa mondo nyalo bedo kambi manyalo chungi tiende financially. Te yudo ka samora mora momiye pesa to ok okelo ala, okelo lal. Koro eyudo ka kal mondo miyo koro okel nueng'o ne sirkal to okelo lal ne sirkal. Koro ai kembe ilago imanyo ne ng'at moro kata kambi moro manigi ujuzi e weche mag management kata governance e kembe gi ting'ise ni kaw kambi ni to manage to komiye kambela no timiye teko mar manage kambi ne uso ne koro oran kambi no on behalf of the government lakini otimo ne good kata services kata ber mana jopinde yudo cha koro yudo gi ber moyangore ahinya moloka kana nitiere chon. Privatization itimo nikech reasons moko mang'eny manitie. Number one, itimo ka sirkal osefwenyo ni kambino ok kel gimiluongo ni profit kata nweng'o, okelo loss. Koro manyiso ni instead of kelo dongruok ne jopiny to kelo lal ne jopiny. Koro sirkal wacho ni kar mondo mi wakaw kambini wabed wachikwa yudo loss to we wakawe wamiye jopiny mondo wamiye private investor mondo kaw. To private investor ber me en go en two. Number one, en gi capital. Maki kao kambi ni miya kata kao kambi mar Kenya Pipeline ti miya tabiro ng'iyo infrastructure tang'iyo gik men go tang'iyo mwandu men go tatimo ni adhi amanyo pesa private equity adhi kata China kata adhi investor to miya pesa tagero go kambi mondo kambi no bed koro kambi manyalo kelo nueng'o kendo abanyalo yudo profit kaka wuon kambi. Kambi ma ang'eno adhi wacho gi mbele machalo Kenya Pipeline, KLB, National Oil Corporation, KCC moko are strategic moko nego beni miyo jopiny mana ng'eni complaints osa watch from everywhere. Ichalo ng'eni Safaricom ok dimi jopiny privatization nikech Safaricom koro is like a national security kaluwore gi pesa kaluwore gi kata gi gima Safaricom ting'e nueng'o mar jopiny kata security mar piny. But privatization for privatization en gima ber. Enena ni koro kakwa dhi wache mbele process mitimo go privatization en mane kanya maseche moko mibadhi nitie bijo ng'ato wacho ne akambi ni nikech nyaka sani bende wang'eyo ni kweth mopogore opogore mago mapingo piny owacho in bende gisebedo ka giwuok oko ka gikwedo ndamo mar sirkal mar keto e lwet ji giwegi kembe mag sirkal ka giwacho ni nyalo bedo ni nitiere mibadhi moro e iye kanyo. Mane kuma jopiny bede gi to nikech seche moko nyayudo ka kambi no dhi marach ahinya kata mibadhi kata seche moko bi wacho ni iyudo bedo ni jatelo kata jatend piny maran piny idwaro ni gimikuoge yude public policy idwaro ni ibedo gima kisungu luongo ni public trust manyiso ni jopiny ni geno kuomi. Ka jopiny onge geno kuomi gimoro amora midwa timo onge mabiro yie. Process mar privatization ni emonengo tim as transparent as possible. Kambi mobedo privatized, for example Kenya Pipeline bosara na loss tango mo mero tim nangowa ango mo mero tim ni privatization ange story mar Kenya Literature biru KCC to KCC be ka mano mi the Kenya Defence Forces ndalo moko chien ka manu aneno ka KCC no duogo mo kelo nuengo mo bedo Kenya Meat Commission be no chiu ka ndalo moko chien ka koro jopiny neno ga ni seche moko kembe gi bedo mismanaged. Kose bedo mismanaged ka digo repente ka otemi privatize kesa mi privatize timi ng'ato to nikech esa mian tadhi bedo koro management mara bedo motegno to aloso go weche biluongo ni ohala. Koro mana emomiyo jo civil society organizations tamore e weche mag uso kambi. Number 2, asa wacho ni nitiere kambi moko mag gima kesungu luongo ni investor to bo nyalo miwa security nikech oil gimoro amora piny wadaka ni ran go oil
one way or the other, including kabiro yudo ka seche moko stimo lal to petrol che marane diesel mika iketo generator marane. Energy sector is very important. Man no ka jopiny wacho ni ya kambi ma strategic as Kenya Pipeline or National Oil Corporation bedi kabe tikete lwet ngawa lwet private investor. Koro magi weche ma jopiny osebedo ka wacho moka wa discuss to bro yiere ni ok di puza jopiny ni wacho jopiny, why are you doing that? Jopiny ni gara tiro mar question the process of privatization mar penjo to benda dwa ni mak na parono gi kanyo wacho ni process winjo bed ne time yor ler matene no nego bed ni en transparent kendo maonge mibadhi mora mora ibo bedo kileno no winjo bed no bedo transparent eyo machalo nade yena mar mondo mi arwak CPA Evans Ogutu etwa ka intiere studio ka intiere e county ma Migori. CPA Evans Ogutu ageno ni winjowa eyo makare kendo luo twak achiel kachiel. Sani koro sirkal osekao kata osengado bura mar keto e lwet ji giwegi kembe mopogore opogore mago mag sirkal ma winjo beni bedo privatize. King'iye kod angolo mari kaka jaloji weche mag uchumi ma warwake twako kinyi makawuono. Wanyalo wacho ni en okang' mane ma wanyalo wacho ni kata chopo nade ni privatization bedo gima ber. To nyalo bedo ni en move mane mako tim to privatization seche moko nyalo hinyo